kendo wating'o nyinge malo nikech ene jawarwa, ene jachuchwa, kendo ene mosemiyo kinde ka kinde nyaka ne wadhi e nindo otieno manyoro. Miyo wagone Nyasaye erokamano mochiwa gokinyi ma kawuono ni Nyasachwa. Wagone erokamano nikech en emomiyowa ngima, en emoketowa kama koro oketowa e sani ni. Omiyo janeno mar Kala TV warwaki e chenro mar Jumapil mopuodhi. Omiyo janeno mar Kala TV arwaki ayanga e dier odi kanyo, arwaki ayanga e mtoka. Ang'e ni jomoko bende osewuok ka gidhi kuonde mopogore opogore mag lamo, kendo wami Nyasaye duong' moseritowa odiochieng' ma kawuono ni. Wagoni erokamano Nyasaye manyalo gik moko duto. Wamiyo nyinge duong' Jehova nikech iber. Wapakoi, wadendo i okinyi majaber ma kama misemiyowa ni Nyasaye. Walamo i Jehova kwa pako nyingi kwa dendo nyingi Nyasaye mangima. Ni yegi make riak nanga ni Jehova okinyi ni Nyasaye. Nikech ini Nyasaye machango tuochewa te Jehova Nyasachwa. Ini michango tuochewa te ruodho polo. Makumana kiseweyonwa richowa duto te Jehova. Kokadho kuom ndiko mari Jehova Zaburi wano. Gidong kodi Nyasachwa Baba. Gidong kodi e ruodho ngima. Bednegi Nyasaye okinyi ni Nyasaye okinyi ni Nyasaye nikech iber. Isiku manyaka chieng' ruoth. Onge ng'atno manisejwa nikech ber. Isiku manyaka chieng' ruoth. Onge ng'atno manisejwang'o kata nyadichiel Jehova Nyasachwa Baba. Kata waringo be i Jehova Nyasaye Baba tiduogo Jehova Nyasachwa Baba. Kata waringo be i Jehova Nyasaye Baba tiduogo waduga e wang'ayo ruodh polo. Okinyi ni miwa chuny Nyasaye mar loch mar duogo i ruodh polo. Okinyi ni miwa chuny Nyasaye mar loch mar duogo iri kendo nyadichiel. Nikech mano e in Nyasaye. Okidiyie Jehova mondo ng'atiel. Nikech mano e in Nyasaye. Okidiyie Jehova mondo ng'ati otho e richo Nyasachwa. Kendo media miluongo ni X at Kala TV Live. Media miluongo ni X at Kala TV Live. Kata mana YouTube bende at Kala TV Live. Facebook bende kata mana YouTube bende at Kala TV Live. Facebook bende at Kala TV Live. Bende at Kala TV Live. Ibero yoda kanyendo bende achiel kachiel at Daudi. Ibero yoda kanyendo bende achiel kachiel at Daudi Jamasira e Facebook. Gigo mago penyni nolal kod anyuolana. Gigo mago penyni nolal kod jonyuolga. Gigo mago penyni norundo kit ngimana. To chieng' moro achiel nafwenyo ni kare Nyasaye nitiere ka leo nyaka gi tablets. Wakwayi ni mondo iyaya mondo walalre e wach Nyasaye dakika moko mabiro mbelegi. Omiyo wakawo mana dakika moro achiel wawinjgo kwaya ka wadonjo arwako jatich Nyasaye. Kwaya ka wadonjo arwako jatich Nyasaye Pastor Lamek. Erokamano. To gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
erokamano pod wagoyo ni Nyasaye nikech en Nyasaye momiyowa thuolo kendo miyowa kinde mosechopo okinyi majaber makamani kendo ne wasemondo ahinya nikech ndiko ma Nyasaye no emosebedo kachikowa kinde ka kinde semiyowa ngima okinyi ni mwachiew kendo wayudore e kanisa mar Kala TV, kanisa mogwedhi ahinya mana kaka nawacho ni in jahera mar Kala TV kawaka wachiel kachiel kanyo endo kendo inyalo diyo TV ni kanyo endo mi iyudwa kanyo wang' jowi ni kanyo mar Kala TV live. Mateo chenro en David Abila owara ero jawarwa Yesu wuod Nyakach Nyabondo kanyo godo mesa kaachiel kod Pastor Lamek ma aburo introduce ko wadhi mbele kaindi. Omiyo warwaki ahinya e chenro ni. Mae kanisa maber ma Nyasaye osemiyo okinyi majaber kamani. Mae kanisa ma Nyasaye osigwedhowa godo mondo iwinj Yesu Kristo nikech mano e gima nomiyowa chieng' moro achiel koweyanwa gi dak e hera ma osetamo jo Nyasaye e piny ma wantiere malo kani. Omiyo wasebedo kwa wuoyo about kuom lokruok to ang'o mamiyo walokore. Dobed richo, dobed ber, dobed kiayo ng'eyo Nyasaye koso dobedo wach mane e weche mag lokruok mag neno ni en Nyasaye. Ineno kama iwacho no. Neno ni en Nyasaye. Ineno kama iwacho no. Ndiko mar Nyasaye wacho buk. Ndiko mar Nyasaye wacho buk mar Johana 9. Kaod Yesu 9. Kaod Yesu chango muofu. Chien chango muofu. Chien kacha kitieko chapter no. Ne chien kacha kitieko chapter no. Ne esamane jodolo fwenyo ni ng'anie. Samane jodolo fwenyo ni ng'anie osemachua e salvation kendo dum weri gi zil moro ma samoro ng'ato dhiye to onge teko onge rieko to onge teko onge rieko. Zil ma ng'ato dhiye wach Nyasaye zil ma ng'ato dhiye wach Nyasaye odhiye zil manigi rieko manigi zil manigi rieko manigi teko. Kwa hiyo owuoyo with authority ng'ani dhano koso. Very simple question. Gima Yesu dwaro ni wayie kuome bende yie kuom dhano. Then mama wacho niya to ng'atno nodwoke ni verse 36 ng'atno nodwoke ni jaduong' temo wacho Kristo mabiro maumo leke joma nyiero. Yes. Koro sama ng'ani koro chako lamo Yesu ni mama wacho niya bang' mano Yesu nowacho ni asebiro e piny mondo akel bura mondo joma muofni onen. Gima miyo dhano lokore en mana ne richo ma wasetimo. Ocho lokore en mana ne richo ma wasetimo. Ochope nyim Ruoth Nyasaye. Maricho no ose call for the wrath of God. Mondo bi otie nigi power over nature. Mane weyo gin mondo gitim nigi power over nature. Mane weyo gin mondo gitim dwachgi eka Nyasaye notimre nade obi. Koro sama ne gisetieko timo dwachgi ma giwito nyisechegi ma gilamo motamogi eka Jona thienyore to nyisogi ni jothurwa an awuon ni already Jona en ng'ama nosebedo digested, en ng'ama ne ok nyal kwan kare. Koro but ng'wono mar Nyasaye nikech Nyasaye ne ni kod lengo gi target mondo mi wach ni ochop ne jo-Nineve notimruok nade nong'oge dho nam. Kinde mang'eny nitiere jok moseringo moa e nyim Ruoth Nyasaye. Samoro ng'ato ringo wuok e nyim Ruoth Nyasaye ka Nyasaye oluonge to en gi tich moro maduong'. Iwinja? En nyoro kawuono kendo nyaka chieng'. Message en achiel. Koro Nyasaye ok ochenjo ne Jona message. Nyasaye ok ochenjo ne Jona message. Onyise mana gimeringo manok idwar cha. Onyise mana gimeringo manok idwar cha. And the same message. And the same message. So sama Jona obiro gi the message chapter 3 to wacho ni lokre. So sama Jona obiro gi the message chapter 3 to wacho ni lokre uru. Momiyo Ruoth Nyasaye no relent. Momiyo Ruoth Nyasaye no relent. But now we want to look another perspective. What wang'iyo into another perspective. What wang'iyo into another perspective. So what the book mar Jona chapter 4 perspective. So what the book mar Jona chapter 4. Wasaneno ng'wono mar Nyasaye. The book mar Jona chapter 4. Wasaneno ng'wono mar Nyasaye gi kaka wadwa mondo wadonje
Jonineve oselokore maber kabisa. To wakaw gini gi the current church. Jonineve oselokore ma Nyasaye osewinjo ywak gi. Adier makoro the category by inches, so long as ni en jatelo mar piny onego miye that respect moromo kode. Kata Paulo confirm mano ni jotelo nyaka timruok nade, nyaka miluor. Koro jatelo ka obire dieru to nyaka umiye that that respect. You see that? Because he deserves that respect. Ngima longo ni magi gin policy makers, gin jok maloso chike ma govern piny. Ineno gima timore. But kopo ne omiyo king'iyo thothne ka jotelo mang'eny odonjo bire kanisa, to yudo ka they are being respected. It is according to the mantle to preach the gospel on that day. Mantle to preach the gospel on that day with the authority that is bestowed on him. Koa kum Kristo Yesu, or rule out even the authority of the president as the head of the state. Matene ni wach mowacho nigi teko. Mane momiyo Musa okie wuoyo malong'o to gidhiga Ruth mondo gitimre nade, giwuo gi Farao to mobetie koyweyo chieng' koyweyo chieng'. Korito gima ditimre ni dalano. Ruoth Nyasaye nomiyo otangle otwi ewi tat kiruno mondo okel tipo madimi Jona kwe. Omiyo Jona nobedo mamor ahinya gi otangle no. To kinyne kane piny oru, Nyasaye nomiyo kudini ochwoyo otangle no mi otangle otwo. Kane chieng' owuok, Nyasaye nokelo yamb ugo. Ka Jonineve oselokore, Jona bendo neno gimotimore no. To ng'eyo ni kama kaka itime Juda, kuma notimore nade, kuma noaye. Yini jogi to ok jo Juda, magi jo momiyo natemo ringo mondo adhi Tarshish, nikech nang'eyo ni in Nyasaye ma jang'uono, the first attribute of God. Nyasaye ma jang'uono mokwongo kendo makecho ji. The second attribute of God. God is merciful. Eno masira. Mit kaniro. Yes, masira mabiro. Mit kanitiere gimoro manosetimore momiyo jogi nokawo this action. Kare wendo kodhi yalo Yesu kamoro. Yes. To jogo nyalo jogo nyaka winje. Nikech ma wendo ng'ani uko ng'ewa to ere kaka Nyasaye afwenyo ne ng'ani ni gine gima watimo. Mae gima watimo ka. Koro nyaka walokre nikech gima ne waseneno ma dhi timore ni. Ting'eni wakum Nyasaye, de akume bini abila ma samoro nyalo. Jona nie church samogweni. The spirit mane operate e Jona nie church samogweni. Nitiere pastors moko. They can stand and preach repentance. They can tell the church to repent. Ni Jona be kor nigi ng'ai more mbele Nyasaye ni kiero tinega. Kiero tinega. Ineno? Kiero tinega. Kamano no bedi nege. Yes. No se ng'one ne mo mi second chance. Dano ya. No se ng'one ne mo mi second chance. Jogo pongo church. Ging'eny. Kendo gi nyirombe. Mane momiyo okinyi godhiambo nyaka yude ka ng'ato ringo e kanisa. Kama en. Yes. To we bede oda. Ji neno ga jomoko in the old perspective. Tok ka giselokore nyim Nyasaye. Okini jo Korintho wacho ni the old has gone. Yes. And the new has come. Yes. Koro you seek the old. Yes. Even after the repentance. Yes. You seek kumana ni The old. In richo ni misiki paruni. Yes. To ingeni Daudi no ywak. No ywak kabisa man sa wacho ni yawa. Chuny Daudi ni to chal gi chunya. Yes. To koro ingeni man ingeni repentance or forgiveness. Yes. Moro no ringo kaka dhano. Tingeni mar ariyo makoro timone to maybe ok wang'eyo kaka notieko gi Nyasaye, ok ondike ka. Ok wang'eyo kaka notieko gi Nyasaye, notieko gi Nyasaye. Lakini mar ariyo ni to koro tok teko. Mar ariyo ni to koro tok teko. Because onego bed ni muma wacho maber ni ka jaricho olokore ng'ata di. To polo te timre nade? To ka koro dhano oganda mang'eny ni olokore to Jona yie wang'. To min mare mane Nyasaye ne orene neno oganda ni. Mondo gilokre. Koro adwa nyisi gimoro achiel manie e jodolo. A ministry mar janabi. Umaticha. Mineno cha. Yes. Ingene gilokre. Moko lokore juni ndi.
Yes. Moko bo biro mana neno dundu mayukni. Ineno? Yes. Ting'eni jok mamoko gi koneno ka jok moko dhi kacha. In bishop, ambe an bishop. Yes. To aneno ka rombe gadhi e umati maduong' cha. Kama iluonge ginene iyale lokruok kod wuoth e ler gi liw mar wach Nyasaye. Kar mondo in bishop mondo I embrace that message. To tima nade? Otama. Koro arito ni rombe ga mosedhi ka no te. Nyasaye chak biro chak keto ne shade. Otangle. Fupe no te gi tuk te kone no te. Nyasaye ng'wono mar Nyasaye cha. Pudo era. Lakini tuk te kone mane mu ibro yudo ka nitiere joti Nyasaye moko ma giselwar. Kendo gidondore gi rombe kabisa. Gilwar kabisa. Kendo chuny mar Jona ni kodgi kabisa. Okonyal neno ka joti Nyasaye machielo dhi maber. Mano siguni kanyo ok dhi maber nade. Kendo chano ni maundu. Ok nyal dhi. Joti Nyasaye moro bedo attacked. Mo wang' nyaka ode. Mo kinego nyaka. Mondo in idhi maber. Yes. Tineno sama ineno motimo kamano no. Motimo ne nyawadi kamano no. Ting'eni Nyasaye to ok tamre miyo nyathine tich. Kendo koka miyo nyathine tich gi jo UN. Kendo duogo chunge ginene e hekalu mar wili kayudo pesa. To muma wili kayudo pesa. To muma wacho niya en nomako ng'atno motera ng'o. Wacho niya en nomako ng'atno motera ng'o. Motere od twech. Yes. Iwinja? Nomako ng'atno motera ng'o. Motere od twech. Yes. Iwinja? Nomako ng'atno motera ng'o. Motere od twech. Yendi ji kudni. Ng'eni piny ka nitie kudni. Ng'at Nyasaye. Kiki mor ni dhi maber. Ng'at Nyasaye kiki mor ahinya ni dhi maber. An adhi maber. Asegedo asetimang'o kudni nitie machamo ga. Ema chando kanisa makawuono ni. Ema wadwani mondo wapujere kod Jakwath Lamek kaendi ka nyiso kanisa maler kuma onego beni wadhiye, kuma onego beni wachimo, kuma onego beni warome gi Nyasaye. Aneno Jakwath Lamek jo era mag Kala TV kanisa mar Nyasaye maler. Sisu Wasuna wuodi nya ahero. Sisu Wasuna wuodi nya ahero. Mar Uyoma Ndigwa ka an Kongo. Awinjo injili. Erokamano mosna jo Kongo go. Wamedo lamonu Nyasaye jo Kongo kanyiendo ne ok ber ahinya. To Nyasaye maumo ji. Beach West 28. Beach West 28 nyaka 30. Iyudo the nyaka 30. Iyudo the prodigal son. The prodigal son osedhi oketho mwandu prodigal son. The prodigal son osedhi oketho mwandu wuongi. Ko sama ne the prodigal son owinjo wachno. To be nanino the prodigal son owinjo wachno. To be nanino the prodigal son, the eldest son, wuoyi maduong' kobiro mo winjo gino to penjo jotich. An monego benemia gik moko mathindo mi ng'ani dwaro ma nyathi diel emo cham gi jowete to wuon gi to oyango dhiang' ne dhiang' full to en oneno nyathi diel ni koro ni an ng'ane no kanya weyo ne kene no timore kene gik moko mathindo gimomiyo no ok owene ng'ano bing'e ne gilaro sadaka e buk mar Samuel mar 2 West 7 kamisomono ana wacho maber niya oting'o malo kendo gole pidh yugi to ketogi magichiemo ka Nyasaye koro chako chiwo the oracles against Nineveh. Ka Nyasaye koro chako chiwo the oracles against Nineveh. In fact, Nahum chapter 1 chapter 2 kedhi kamano. Nineveh noduogo kethe. Mae momiyo waonge kod Nineveh sani. Nikech Nineveh noduogo kethe kod Nineveh sani. Nikech Nineveh noduogo kethe makare orumo nono. Nikech ang'o? Makare orumo nono. Nikech ang'o? Tok kane giseyudo the gospel of repentance. Tok kane giseyudo the gospel of repentance. Mane gisetubu. Mane giselokore. Magirwako pien guguru, magirwako gunia, magirwako gunia, magilokore ma Nyasaye otimonegi ng'wono. Tok kane ke ineno ka kata mana din moko gi dhi mbele ka yogo Nyasaye. Yes. Dho yogo Nyasaye nitiere tieng' mopogore. Samoro ng'ato paro gope moro, samoro ng'ato paro chwore moro ama jawode moro ama jonyuolge moko mano tho. To winjo ka ng'ato owacho gimoro maber ma samoro janyuol ne otimone. Tembe koro paro manyalo koro chako mana ywak. Karo onego beni after repentance, onego beni koro ka wadhi mbele Nyasaye gi ywak kabisa nikech gigo ma Nyasaye osetimo e kit ngimani dakika moko ariyo kama indi. Eneno gima timore. Nyasaye jang'wono mana kaka muma wacho. To chapter 4 ni Yesu wacho niya
story makelo mar kind ng'ama ne igo ketho Mama Manase nokelo lamo ng'ama jachien hiye e piny mar Juda e ginene piny mar Juda mo lamo gik magalagala gik maket moketo nyaka oketo nyaka kendo mar lamo mar misango mi sacrifice dhano e hekalu mar Nyasaye. Nyasaye yie no wangi Manase mano tuyo Manase motwinyo rore ume kama iywaye ka buor mitero ang'owa mitero miywaye iwinjo kano tere Babylon to Manase no paro Nyasaye no paro gonia no paro buru no paro ng'uono eldest son madwaro mana nyadiel to ruoth to singonwa gik mang'eny wawe laro telo ni walaro kom walaro sijui kiango walaro kiango to mano muni weyo na ng'ato richone apana when ng'ato richone and you will see the breakthrough. Let us approach God with open-minded, open heart. And gimora mora mikwayo Nyasaye Nyasaye biro timo ni kar dwaro mar dhori chunyi nikech biro yudo ka chunyi ler. Daudi wacho niya duok na mor mar warruok kendo sama mor mar warruok onge tibiro yudo ka ng'ato nie chandruok to wacho niya kik igol roho mari kuoma tichwe na chuny manyien matine niya samoro gimitimo no osemiyo roho mar Nyasaye owuok kuomi to okinyi masane Nyasaye nyalo chweni chuny manyien chuny mar ng'uono chuny mar dewo ng'ato chuny mar weyo ne ng'ato richone nikech Nyasaye jang'uono okechowa kendo okorikni mar kelo no masira to kechonwa ogolowa e mingi magi waruk musiku manyaka chieng makoda po mana ka ionge mingi magi waruk musiku manyaka chieng makoda po mana ka ionge to in gi geno ni chieng moro ibro bedo gi musiku manyaka chieng to in gi geno ni chieng moro ibro bedo gi musiku manyaka chieng omiago ero kamana yenya ne Pastor Lamek mosebedo kodwa chakre no achaki nyaka koro watieko kendo semiyo puonj ma mit kendo maber kendo mamiyo wabedo koda geno oko kanyendo adhi mana kwayo Pastor Lamek mondo olam koda geno oko kanyendo adhi mana kwayo Pastor Lamek mondo olam kodwa Nyasaye ko teruwa mbele Nyasaye kamora ma intie janeno mar Kala TV e odi kanyo kata neno e Facebook e YouTube kamora ma intiere adwa ni kaw thuolo ni inwa lamo ni banga e ka banga wala Nyasaye wachni Ruoth Yesu agoni erokamano okinyi masani afwenyo na jaricho yie mondo wena richo puodha kendi keta kare lo in Nyasaye malich in Nyasaye maber duong' kod loch dog in Nyasaye malich in Nyasaye maber duong' kod loch dog ni polo manyaka chieng nyingi yudo duong' kechwa umwa joma twe change nyingi yudo duong' kechwa umwa joma twe change jok manigi midhiero mopogore kony kawawuok ka Nyasaye tidong' gi jotich mag Kala TV erokamano nikech owadwa Abila kuom chenro ni Nyasaye wagoni erokamano nikech jogi mabiro nyimi okinyi ni e hekalu mari rom kod dwaro mar ng'ato ka ng'ato duok alam gi Nyasaye rie tiendgi mondo gidhi kuonde X at Kala TV live inyalo kata yudo bende kuom e Facebook mar page na mar Daudi Jamasira kanyendo kata Facebook bende nyalo yudo at David Abila koro inyalo oro otego mondo ka in gi chandruok moro amora ma in gi kwayo moro amora ote moro amora wanyalo wantiere kaindi mar bedo kodi achiel kendo wuotho kodi achiel omiyo make mana kanyo e Kala TV ma e odwa bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi.
Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo.
kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Erokamano Nyasachwa majang'wono e odiochieng'ni majaber misewene wa Nyasachwa, kendo isetayo jogi e odiochieng'ni ma ji mang'eny samoro ok oneno, to in te isewene wa thuoloni nikech onge gima mwanyalo mi Nyasachwa, to gima duong' ni wagoni mani erokamano. Omiyo kinyi majaberni imiyo wa thuolo kendo ikelo wa studio mar Kala ka mondo wawuo kod joneno koda jowinjo. Miwa gigo modhi wach Nyasachwa obed moa e dhogi Nyasaye, kendo itelnwa yore wa duto ka wan ka. Mokwongo wadhi lemo Nyasaye kapod wawacho gimoro amora. Wami wang'wa nikech iber Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa, ng'won ni ber kendo jahera. Jehova in Nyasaye ma jang'wono kendo iwene ji richogi. Odiechieng' kawuono Nyasaye wan e lweti. Jehova gigo mwadhi wacho ka Nyasachwa wawe man e lweti. Donje pachwa kendo ti kodwa. Onge ng'ato manyalo wacho wach kende ka ok in. Omiyo odiechieng' Nyasaye kendo ng'ano mobedo piny mar winjo, kendo ng'ano mobedo piny koyawo pache mondo winji, ang'edo noyudo konyruok. Konyruok amane weche matin, ok en mar go koko kata mar wacho weche matek. To kibedo piny miyawo pachi kendo winje mos, to biro donje pachi ma kata ne in gi weche, kata ni tuo, kata ni in gi rem machal nade, to Nyasaye ibiro yudo chang, kendo biro puodhi moketi kare. Wach Nyasaye en wach matek, kendo wach Nyasaye en wach madonjo e chuny, kendo wach no donjo e ndhudho mochom nyaka e chogo. Omiyo kiketo pachi kendo yawo pachi odiechieng'ni, to ang' ne yud koda yie. Ji mang'eny oseketo yie mar Nyasaye moketo matin. To kane wasomo muma to wayudo ni yie gima duong' moloyo. Omiyo ng'iyane to be yie ma in godo be ineno koduong'. Kosethino yie mar Nyasaye. Nyasaye wacho ni yie ema miyo ng'ato bedo koda. Iseneno matek. Samoro Nyasaye oseluongi kikale tuo moro miseneno matek. Samoro Nyasaye oluongi kikale tabu moro miseneno matek. Omiyo ng'iyane to in Nyasaye oluongi e yo mane? Nyasaye moseluongi oluongi e yo mane? Samoro ini dhi nikech ineno ka ji dhi e kanisa. Samoro ini dhi nikech irwakori maler, koro dhi nikech ineno ka ji dhi e kanisa. Samoro ini dhi nikech irwakori maler, koro dhi neno. Od Nyasaye dwaro ng'wono. Od Nyasaye dwaro miwafu. Odwaro kwe. Kendo adwa ng'isi ni ka od Nyasaye ni mane in koda teko ma in miwinji. In koda teko e kanisa ma in make wacho gimoto in kusema. Tionge yie. Ibiro dok piny nyathi Nyasaye. Kendo ng'at medo nwa wach Nyasaye. Ema Nyasaye osekete wuon gik moko duto. Kendo ema orieny kaka duong'. Omiyo yie ma wan go inyalo nena Yesu. Jomoko oseketo yie ni Yesu no. Nena Yesu. Jomoko oseketo yie ni Yesu no. Nen ng'adhana dhana. Nikech othine nyaka kaka ne gichako dongo, kendo kaka nochakech richowa. Omiyo ka ok inyalo weyo richo, nikech richowa. Omiyo ka ok inyalo weyo richo, to in ma pod iguro Yesu msalaba, opak Yesu. Kendo pod inyalo guro Yesu msalaba nikech ionge yie. Haleluya. Ionge yie.
Yie mamiyo ji yudo warruok. Yie ma ji omtamo kata winjruok e ot. Hallelujah. Omiyo ketane chunyi ne Nyasaye kendo ibedane giteko kiwacho wach Nyasaye. Wach Nyasaye owach ni en pala mabith, odonje chogo modonje nyaka e ondhudho. To ka ok onyal donjo kanye, opak Yesu. Nikech podho en gik mabiro gi timbe makoro timore ni e kanisa. Nikech koro iweyo ndalo biro ma kata mana e otanda kama ng'ato ninde ka tuo, ok nane kata ng'ama biro lemo. To mana ke ngima sani, wach Nyasaye manyo masama e ngimani. Imanye masama e ngimani. Isa puonjore kodwa e ndiko moro kanyo. Kanye e od Nyasaye. Bende no ka nitiere medruok ni od Nyasaye. Od Nyasaye ro wacho ni ka in od Nyasaye nyaka yud poro moson. Hallelujah. Nikech wach Nyasaye no ok nyalo dhi ane ni in kaka nuore mbuga 58 beta. Od Nyasaye nyaka yud warruok, nyaka yud lokruok. Ka ni in ng'at ma ji nong'e kor gweng' ni ng'ane to timbe kama. Ni in ng'at ma ji nong'e kor gweng' ni ng'ane to timbe kama. Do mang'isi ni wach ni ma be ng'ane cha. Ji mathoth biro wawuoro ni to ma be ng'ane ma yanda neno cha. To kata kiwuotho iwacho ni yien bende inene magolemo manyago. Olemo manyago koro ng'iso minyago no be koro ng'iso ne yudo warruok. Olemo manyago no be ng'iso ni lokruok moro nitie. Olemo manyago no be ng'iso ni in ng'ato ma koro kin ng'ato cha. Puodho nyalo kier. Le bende kamano onyalo kier. To ka in kod roho machiki koro lewi ok nyal kier. Kendo lewi no koro roho biro chiki ma gimidwa wacho. Kuongo bede pachi to ji wuok dhi dala. Ok en kar biro mar budho. Opak Yesu. Omiyo ng'ene ta ng'omo teri od Nyasaye. Ji mang'eny weche ositero Nyasaye mopogore opogore. Kendo adwa ng'isi ni od Nyasaye kanye kedwa ng'iyo ji. To ji opogore opogore. Pachi ng'ato ng'ayo. Omiyo od Nyasaye kidhiye tidwaro ni kwaye. Omiyo od Nyasaye kidhiye tidwaro ni kuongi lemo kapok idonjo od Nyasaye. Ikuongi lemo me kwa Nyasaye midhi od Nyasaye kako iwarori weche mang'eny iseweyo. Weche mang'eny maturo pachika. Idhi od Nyasaye kiler ma kako wang'e wacho wach Nyasaye. Kako ripuonjo kaka jati Nyasaye apuonjo. Timbe makor gweng'. Timbe makor gweng'. Wawachi ni nyathi Nyasaye. Kinene kala tibika. Wawachi ni nyathi Nyasaye. Kinene kala tibika. Kendi winjo gima wapuonjo sani. Yuda ne lokruok. Lokruok ma wapuonjo sani. Yuda ne lokruok. Lokruok. Wang'isi niseketo yie mari. Wang'isi niseketo yie mari. Egi midwa timo. To gibedo mantie. Wawat ni yie. To gibedo mantie. Wawat ni yie. Yie to timo madongo jothurwa. Yie to timo madongo. Yie osegolo dala moro mana ne piny moting'o malo nikech yie. Yie osegolo gik moko madongo ne kare in gi kit ng'a nikech Nyasaye tu nochweyi e kido machal kode gi timbege. E kido machal kode gi timbege. Sese ka timbe Nyasaye mane Nyasaye ochweyi go cha iloko mari. Koro timo pachi wuon. Nikech warruok mar dhano warruok. Geno no biro kisebedo gi yie. Geno ma Nyasaye duogo kendo kaka gima nolal, mwandu ne in go to mwandu dhi. To Nyasaye biro duogo geno. Ogedo mana kokalo kuom yie ma in go. Yie ni Nyasaye nyalo duogo geno. Yie ni Nyasaye nyalo timo ni gima ber. Yie ni Nyasaye nyalo kawo ni nyathi ma nyathi yud tich. Yie ni Nyasaye nyalo miyo gigi migine puodho bedo gik machiek maber. Yie ni Nyasaye nyalo chango tuo mosebedo gi ng'ato higni 20 to Nyasaye chango. Nikech yie inyalo yudo warruok to onge yie nyathi Nyasaye. Nikech kionge yie to gima ma kata yudo warruok to bedo go piny kanyo. Dongo onge gima biro timore ni maber. Omiyo adwa ng'isi ni ng'iyane kama koth ochako goyigo e wach Nyasaye ka. Nikech samoro isebedo Nyasaye to gik moko makoro timore ni. Gik makoro timore timo ni ma gik maricho richo. Gik makoro timore timo yudo warruok nang'o.
omiyo wayudo warruok nang'o. Omiyo warruok ka ji donjo mopogore opogore, jothurwa yudo warruok, obiro e weche mopogore. Obiro weche mopogore. Mondo mi ng'ato yud warruok maloki mapong'i kod Roho Maler, obiro wach mopogore. Nikech ng'ato to dhi e kanisa to go chonge ni jothurwa an ng'ane ka yiene maduong'. Anasemini bedane gi yie gi gimidwa timo. Anasemini bedane gi yie gi gimidwa timo. Bedane gi yie gi jili midwa yalo. Yie gi jili midwa yalo. Bedane gi yie gi wer midwa wero. Nikech kionge yalo, bedane gi yie gi wer midwa wero. Nikech kionge yie to kata wer kiwero tibiro biro ko charge ni kodi. Chake kionge yie. Ibiro winjo ki charge ni kodi. Chake kionge yie. Ibiro winjo kiwero to samoro biro dhi piyo, samoro biro dhi mos, ka ji oseolo to in koki achien. Opak Yesu. Omiyo an jatich Nyasaye, adwa loso kodi e wach Nyasaye, kendo adwa loso kodi kama ibede minena. Adwa semi ni ng'e ni yie osetimo ni ang'o. Kech yie to timo madongo. Yie timo ne dhano madongo. Yie timo ne jotich Nyasaye madongo. Nikech ang'e ni jatich Nyasaye to yie timo ne maduong'. Nikech en gi yie ni gima kama. An gi yie ni ng'wang'ni higa manyien tabedo gi kwe. Nikech ikedo yie ne Nyasaye. Nikech itere ne Nyasaye. Owe biro od Nyasaye koki chako golo. Ichako golo pesa. Iwiero 50 e lufni kata e miche. Ni dwa tiyo ne Nyasaye nikech kata ruok. Hallelujah. Tiji marruok. Hallelujah. Tiji marruok mitiyo kata thin. Tiye ka in godo yie. Mitiyo kata thin. Tiye ka in godo yie. Ni kata tin to biro bet. Yie. Ni kata tin to biro bet. Wach Nyasaye pile wacho ni chwoye koda. Wach Nyasaye pile wacho ni chwoye koda nyao. To wuok kara te. Chwo kan gi nyao to giwuok kan gi teko. Weche moy wacho kawuono gi oti gi teko. Kendo dhi otiye chuny ng'ato mana ni koda chandruok. Otiye chuny ng'ato mana ni koda tuo. Otiye chuny ng'ato mana midhiero moro mako. Mondo ka chieng' moro wacho ni weche moko na winje e Kala TV. I've fallen and I can't giddy up. Can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore. Time miyowa mijing'o kendo miyowa puonj maber kendo puonj makare. Omiyo wating'o nying Nyasaye malo ahinya kuom weche mwasepuonjore odiochieng' ma kawuono ni kendo wach mwaselalore odiochieng' ma kawuono nyaka ne wachaki gokinyi ma koro wachopo kama ne wasewinjo puonj mokuom Nyasaye mawuok kuom lokruok kendo chako waduogo yudo injili mar Nyasaye ma kendo wuoyo kuom yie kuom Nyasaye. Matene wabedo gi lokruok to lokruok ni kelonwa duogwa kendo e yie matene nyaka wayie ni walokore adier mondo waluw weche mag Nyasaye. Omiyo godo Nyasaye erokamano ahinya kata mana joneno mag Kala TV kuno maber ni wayudore e Facebook @Kala TV Live, YouTube bende @Kala TV Live, X @Kala TV Live, kata an bende inyalo luwa kono Daudi Jamasira @Facebook kendo Kala TV YouTube bende inyalo yudae David Abila. Omiyo wagoni Nyasaye erokamano ahinya in mani kawo time ni kendo ikawo thuolo ni makende ahinya mondo iwinj wach Nyasaye kendo iwinj kendo iwinj orno otni machuok bende ka kiwuok kinyiso kuma inenowa kendo kuma iwinjowa bende kendo kaka ikawo thuolo ni maber. Omiyo wagoni erokamano in jallo ma koro owuok dhi e kuondege mag lamo, in jallo mowuok sani kendo koro dhi e wechege mag safar manosepango walamo ni Nyasaye mondo oumi kod teko maro maler kendo oumi gi remo kochieli kinde ka kinde. In jallo manosewuok madhi janeno mar Kala TV kod jahera mar Kala TV. Nyasaye mondo ogwedhu ndalo duto mag ngimau
nyaka jotich mag Kala TV te kuwuok kuom director nyaka jotich te miyo kinde ka kinde wabed mana ka watudore kod Jehova Nyasaye. Omiyo agoni erokamano ka koro watieko chenro ni odiochieng' ma kawuono pod puonj gi weche mabecho pod biro mbele ka indi odiochieng' ma kawuono ni kendo wamedo goni Nyasaye erokamano. Mane tayo chenro en Overseer David Abila, wuod Nyabondo godo Mesa ma owar, kendo wagoni Nyasaye erokamano ahinya momiyowa kinde ka kinde ni. Med mana neno Kala TV nikech ma e odwa. Erokamano. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School.